E mago mag tuke tuke mag rawere ma higa 2024 2025 moser gi riwruok matayo tuke adhula pacho ka FKF nochakre ayanga ka kuonde tugo maromo 15 oseyier kaka kuonde mabiro bago tukego. Pewe moyier e boma ma Nairobi yudre Westlands, Dagoretti, Lang'ata, Kachie, Starehe, Kasarani, Kayole, Kariobangi, Babadogo, Mukuru gi Makadara. Mondo mi tukegi odhi nyime kendo tugie thoth gwenge ma pacho ka, counties kaka Kisumu, Mombasa, Nakuru, Kakamega kaachiel gi Turkana bende biro bago tukegi. Tukegi orieyo tumbe, oringo tumbe maromo 20 ka koro geno mar FKF en gero mich mag rawere kapod gitindo. FKF kuja kwa mtaa kuchezesha hawa toi, kuchezesha hawa toi ni kitu poa sana, kwa sababu unapata time kama saa hii watoto wakitoka church wanaendanga mambo mingi mtaani na wanakosa kucheza ball kama wana league ziko well organized. Na ligi kama FKF, watu wakisikia wanacheza FKF wanakuwa na hiyo morale ya kucheza ball. So kitu ingine hapa ndio talent inaanza kwa ground, na tunashukuru FKF kwa kuangalia hiyo talent yetu tuna nurture hapa kwa hii ground. Football is about grassroots. So I think with this, we'll be able to see another Messi, another Ronaldo from the youths here. That's what we're trying to do.